Nikwa Ramogi une wang sai chenro marwa mar Oimore Ramogi TV ka wamor ni ukete Ramogi TV ka uono Ramogi TV ka wadhialo kendo wapuoyo jopuonjre te manotimo penj 1.2 gi te maxima ne giyudo wagone gi salute kendo wapamo ne gi nikech gitiyo maber. Jogo ma oyudo maxima 300 ka idho malo wapuoyo, jogo moko chopo 300 kod wapuoya. Kawuono an gi wendo modhial. Wendo ni en Otieno Lewis Omondi. Oyawo mabe. Lakini ene studio wa Makisumo. Obro go kode mbaka gimomiyo obiro kae kawuono ni noyudo maxima 431 e penj manyo kadho. Ne giyudo maxima chalre gi Fuaro Robinson mowuok e county ma Bungoma. Obro go mbaka gi Lewis mondo winya ni to notino somo marom nade, ng'ano madango go nero kamano, to pango timango ndalo mbele ka ndiko tiko somo nodwa timo wach mane. Bas, mage mbaka mobro go to imbe kamintiere kantiere nyathi moro motimo maber. To ornwa ote 2-3-6-0 nyiswa nyinge maximo yudo gi puoch gi pak min godo puone. Wabro temo ka wanyalo mondo wadhial gi nikech gine nyithindo motimo penj 1.2 gitiyo tich matek kendo duoko bepsi. Mano ema biro bang' weche manyien ma wan godo ato nyinga kaka pile en Trevor Ombija. Jandingo panga jo nyakach ndendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Magi weche manyien ma wan. Nako agoni Nyasaye erokamano. Jonyuol na tada go nigi erokamano nikech ne gikonya ahinya. Jopuonje gata go nigi erokamano ahinya. Jopuonjre ariyo Lewis Otieno kod Fuaro Robinson emo bedo joloch e penj mar KCPE maduoko mare Olandi Ayanga kawuono. The people share report will either be part of the process of monitoring of runner progress. Migao mar somo yango ni penj grade mar 6 Kepsea ok bilandi e lela ni mar jopuonjre biro yudo duoko mag gin giwegi ka chop tarik 16 dwe manyien. Planting a tree should be the most urgent task for each one of us today and every other day. Jatend piny Kenya William Ruto yawo ayanga chenro mar pidho yien mageto neno ni Kenya opidho yien bilion 15. Warwako kende chenro maro mar Oimore jaloko maro en Belinda Dhiambo dagi dhi sikuku koro watia kode kaendi. Otieno Lewis Omondi maya county ma Homa Bay kod Fuaro Robinson mawuok e county ma Bungoma e jopuonjre ma obedo joloch e penj maduong' mar KCPE ma higani maduoko mare noketa yanga gi jatend migao mar somo Ezekiel Machogu. Jopuonjre go noyudo maxima 431 moro ka moro. Jafombo mar Lydia Okeyo wachonwa kaka weche nobedo bang' duoko mar penj. Mor nokwako gwenge maimbo mar Kenya bang' jopuonjre ariyo bedo joloch e Kenya mangima gi max 431 ewi 500 penj mar KCPE maigane. Otieno Lewis Omondi ma en japuonjre skund primar ma St. Peter's Mumias Boys kod Fuaro Robinson japuonjre skund primar ma Christ the King e county ma Bungoma gine jopuonjre manotimo maberie moloyo penj no. Noka expect gani adhido kama kini agani Nyasaye erokamano gi jopuonje ga. Teacher wa nobiro molemo na kora agoni erokamano ahinya. Jopuonje ga ta agoni erokamano ahinya nikech ne gipuonjo ga maber ahinya. Ne gitiyo ne gikono mondo atim matek mondo wabed gi max maber to amor kwa koro ayudo max maber. To gi nyithindo owetega mano yudo max maber agoni erokamano kata ka no kiyudo maber mido ne migone Nyasaye erokamano. Amor jopuonj ma St. Peter's Mumias tiyo matek kabisa. Tiyo tich maber, amor kodgi, amor gi parents man nitie class ni. Parents no tiyo matek, they were visiting nyithindo. They did a great work. En nyathina makayo. Amor ahinya gi duoko ma oyudo. I was so happy. I became so happy. Yeah, I'm feeling very great because this is an achievement in my life. I had not expected it. I expected to be top 10, but not to this extent that I am number 1 in Kenya. This is a school of
kings and queens. Kings and queens do not play, they win. Cross the king has won. Lendo mar nying joloche pinyno ne okoketi ayanga gi jatend migawo mar somo kata kamano ne okomono jofwamb weche fuaro kendo yudo ndach jopuonjrego e pachoka. We were expecting him to announce the best candidate in the whole nation, but unfortunately he didn't. So we started looking for the marks. Then we could not get. But after about 10 minutes, the first boy we managed to get through had 403. And when we scrolled the third boy, we said the message for the third boy, our index one, we saw 431. E kaunti ma Nairobi, morno kwako skund primar ma Rockfields, kama jopuonjre 55 no yudo marks 400 gi wiye. I thank God first of all for giving me the opportunity, giving me the calmness of mind to be able to look at every question keenly and to be able to decide on which is the best answer. I dream of going to Mangu High School because I feel like the environment that is there is conducive enough to keep me encouraged, to not make me fall down, and to keep on giving me the energy to continue working. Kama nyithindo yudo marks maber ni jopuonj gi jonyuol gi management mar school always tiyo kanyakla. Kuma timore marach, management miyowa support, jonyuol be miyowa support. Every day wan gi nyithindo kwa nyiso gi kaka winjo bene gi approach penjo mopenji gi kaka winjo bene gi duoko mondo mi giyud duoko maber pile pile. We've been subjecting our candidates to very quality exams, both internally and externally. The marking has been very thorough. We also want to thank the language departments for having taken our candidates through good teaching of English and composition. St. George's Primary School manie chuny boma ma Nairobi. Medene okowe chien kawende mag poch gi pak no pongo kor lwasi. It has been a tough journey, but tumeweza. All thanks to our teachers and the support staff. Wamekuwa very supportive, not forgetting our parents. Because I thought that I had failed. But when I opened them, I screamed. Kuom thuolo mokwongo nyaka ne chak penj mar 844 e pachoka, migawo mar somo ne okogolo nyinge jopuonjre mano yombe penyno kaka pile. Wach mano okelo kihondko ka jonyuol, jopuonjre kod jopuonj ne temo manyo duoko magi kokalo kuom simbe mag ong'we yamo. Nokawa gi buok matin nikech ne waparo ni minister dhi luongonwa nying nyithindo motimo mabeyo. Koro kane ok oluongo, ne wabuok matin to piyo ne wachako or mondo wang'ito nyithindo timo maber machalo nade. Ne wapano nyithindo moko nyalo bedo among the top 10. Kata kamano nikech koro ok waneno ni mane mobedo namba 1, wang'i mana alama, but still wan gi geno ni nyithindo motimo maber nyaka moyudo 424 en among the top 10 kaka koro wan gi geno. En mor kod ilo ne jopuonjre motimo maberie moloyo e penj mar KCPE higa mar 2022. Jopuonjregi tiere kod lek mopogore opogore. Lek makoro gi geto chopo kare ka thothgi osingo tiyo matek kendo maberie moloyo e sombgi mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Kenya National Examination Council, Nairobi. Ang'obrogo mbaka gotieno Lewis manosomo St. Peter's Primary Kakamega to aoma be lakini ne kijana ma namba 1 be unyane ne buta kaendi obrogo kode mbaka wijane ne pache chalo nade e pa wach penj ni nikech ne mano yudo 431. Kwa dhi mbele gi wach mar penj ni atamalo 50 mar jopuonjre ma otimo penj mar KCPE ma higa ni ne gin yawuoyi kata malo 49 gin nyiri. Migawo mar somo yango ni penjno somo mag Ingereza, Kiswahili lugha, Kiswahili insha, kachiel kod penj mar tudruok gi ji mane gi ng'ol mar winjo miluongo ni Kenya Sign Language ema notimo maber. Sharon Ong'ao miyo waler mar wachni. Morgi ilo ne okwako thoth skunde mopogore opogore mane jopuonjre magi otimo maber e penj mana bang' seche manok tok jatend migawo mochung' ne somo Ezekiel Machogu lando duoko mar penj mar klas 8 ma higani.
Jopuonjre ariyo mokwongo mane oyudo max 431 wuok e skunde mag primar mantiere Imbo mar piny Kenya. Mano skund primar ma yawuoyi mong'ere kaka St. Peter's Mumias, kaachiel kod skund primar mar Christ the King mantiere Bungoma. Mor gi ilo bende ne okwako skunde mopogore opogore mane otimo maber, ka jopuonjre gi jopuonje juso kaluwore gi kwan jopuonjre mane oyudo max mamalo. Wasebedo kwa tiyo matek, nyithindo chiewo gokinyi kendo giwuok e klas gotieno. I had 39 candidates and the best is serving 412 marks. Nyithindo maromo 1.2 notimo penj mar KCP mahigani e centers 28,408. E kwan makamano kwan atamalo 50.32 ne gin yawuoyi, ka kwan atamalo 49.67 ne gin nyiri. Kaluwore gi nonro, kauntis 4 ne ondiko kwan mamalo mag yawuoyi ka ipimo gi nyiri. Mano kaunti ma Turkana, Garissa, Wajir kaachiel gi kaunti ma Mandera. Kata kamano kaunti ma Marsabit, Isiolo gi Meru ne ondiko kwan mag nyiri mamalo ka ipimo gi yawuoyi e penj mar klas 8 mahigani. Congratulations to the class of 2022 for your spirited academic campaign that defied the triple challenge of a chain reaction, COVID-19 and shortened school calendars. Of these candidates, 620,965, that is 50.32% were boys, while 612,887, meaning 49.67% were girls, a clear indication that our country has achieved gender parity at primary school level. Jopuonjre mahigani notimo maber e penj 4 ka ipimo gi duoko mar higa mokalo. Mano penj mar Ingeresa, Kiswahili lugha, Kiswahili insha, kaachiel kod somo mar tudruok gi ji manigi ng'ol mag winjo kod wuoyo, mano ma idendo ni sign language. Kata kamano mamoko 6 moriwo ndiko mar dhongere ma otisi ni composition, ndiko mar dhongere mag jopuonjre manigi ng'ol mag winjo kod wuoyo, kwano, science, somo mar weche oganda kod historia ma iluongo ni social studies, kaachiel kod somo mar weche din kata siari. To kata kamano duoko magi ne olwar higani ka ipimo gi higa mokalo. Overall, we have been impressed that 4 papers recorded an improvement in performance in the year 2022 when compared to 2021. These are English language, Kiswahili lugha, Kiswahili insha and Kenyan sign language. Jopuonjre manyiri ne otimo maber ka ipimo gi jopuonjre ma yawuoyi e penj mar Ingeresa, Kiswahili kaachiel kod somo mar tudruok mag ji manigi ng'ol mag winjo kod wuoyo. Kata kamano jopuonjre ma yawuoyi ne otimo maber maloyo jopuonjre manyiri e penj mar kwano, science, somo mar weche oganda kod historia ma iluongo ni social studies, kaachiel kod somo mar weche din kata CRE. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kwan jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higani kanie ute thieth wang'ni nodok chien kipimo kod higa mokalo mar 2021. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa Georgia oko leronwa, jopuonjre ma bende notimo penj ma higi nitiere bwo higa 12 ne bende odok chien, ka thothgi gin mago manie kind higa 13 nyaka higa 15. Jopuonjre mopogore ne jotimo penj margi mar klas 8 kata KCPE e ute thieth mopogore e pachoka. Ma ne en kaluwore gi tuoche mamoko kuom ginene godo, kama moko to ne gin mago mayach mane oriko dhi konyore. E twak mare kanochiwo duoko mar penj mar higani, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne kata kamano koni kwan jopuonjre ma wang'ni ne otimo penj e ute thieth ne odok chien kod jopuonjre 19 kipimo kod higa mokalo. The number of candidates who sat the examination in hospitals in 2022 was 147 compared with 166 in 2021. All these candidates will also progress to Form 1. Ne bende okoni omor gi duoko mag jopuonjre mani kod dwaro moyiedhi kata special needs, mokoni wang'ni thothgi ne oyudo max mohewo 400 gi wiye kipimo kod higa mokalo. The overall performance for special needs candidates is as follows. Those who scored between 400 and 500 were 7, meaning this was 0.29%. Those who scored between 300 and 399 were 296 candidates, making it 12.25%. Those who scored between 200 and 299
were 838, making it 34.67%. We are therefore very impressed with the KCPE examination class of 2022 for performing very well and raising the standards of the main performance. Kwan jopuonjre manotimo penj ma johigni 12 kadok chien ne gin kwan 2.5 kipimo kod higa mokalo ma jopuonjrego ne gin kwan 2.7. Kwan atamalo maduong' mag jopuonjre manotimo penj higani ne gin mago manie kind higni 13 kod 15 maduto ne ochopo kwan 71.1. Jatend migawono ne bende oyango ni nitiere jopuonjre mani kod higni 18 kadhi nyime mane otimo penj mar KCPE ka thothgi ne yudore counties mag Garissa, Turkana, Kilifi, Kwale kaachiel kod Mandera. Of these candidates, 620,965, that is 50.32%, were boys, while 612,887, meaning 49.67%, were girls, a clear indication that our country has achieved gender parity at the primary school level. Komachielo, nitiere moko kuom jopuonjre manotimo penje sikunde ma nitiere kuonde dak mayuto nitiere piny, ka achiel kuomgi en japuonjre Christine Haro mane yudo max 416 e sikund Leeds Primary mantiere Jomvu Mombasa, ka Grant Malik manie sikund primary mar Alamano mantiere Likoni ne oyudo max 410. Naitwa Rose Wavua na niko na alama 416. Na kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa kunipa alama hizi na kuwashukuru walimu wangu na wazazi wangu kwa kuwa wakati mwingine na kama kukinyesha hivi, wakati mwingine kule chini kwetu kuna kuangana matope saa, hata saa nyingine napata ugumu wa kuja shuleni, lakini hivyo hivyo naja shuleni na kusoma. Gimote motimo jonyuol mang'eny yuto margi ni piny. Koro gimote motimo nyithinde waloso kodgi wajiwogi mabiro na kanyalo timo penj maber to yuto mar janyuol ne ni piny. Wamiyo giga konyruok. Kang'enygi skul okonyo. Linalonifurahisha zaidi ni kwamba wanafunzi wa kike waliongoza na kwa wingi sana. Wameweza kuwa ni darasa limekuwa na ushindani ulio bora na tunashukuru tumepata mshindi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa dhi mbele ni nyasi mag dhialo jopuonjre mane otimo penj maduong' mag KCPE ne omako mach e gwenge mopogore opogore pacho kaendi ka jonyuol, jopuonj kod jopuonjre ne oriwore kanyakla e dhialo duoko maber mag moko kuom jopuonjrego. Jafwambo marwa Wycliffe Oko nigi ler mar wachni. Ne en mor ilo kod nyasi mane okwako sikunde ma opogore opogore pacho ka tok yudo duoko mar penj maduong' mar KCPE. Jonyuol, jopuonjre kod jopiny ne owuok oko e rwako ote ma milimili, ote mar duoko maber e penj mar KCPE. E sikund primary ma St. Peters Mumias e kaunti ma Kakamega, jopuonj kod jonyuol ne pando moro otamo tok fwenyo ni gigolo japuonjre mane otelo ne penjgo Lewis Otieno. Sister Ano Nyancha, ma en japuonj maduong' St. Peters Mumias, onyiso more kinde mane otemo lero kaka ne girado gi ote mamit, ote mar duoko makare gino momiyo ogone Nyasaye erokamano nyadinwoya. We want to thank God. He is so faithful. He has been so kind to us. In fact, we have even no words to express ourselves. We can't believe that our child, our candidate is Kenya 1. I'm a very proud parent and proud of my boy and proud of Lewis and all the boys of St. Peters. Sikund primary ma Christ King mayudore e kaunti ma Bungoma bende ne okodong' chien e rwako duoko mag penjgo kane gigolo japuonjre Faro Robinson Makoha ma bende ne otelo e penjgo. Sisi kama wazazi, majirani na mandugu, ikiwa nimeshukuru shule Christ King Bungoma kwa kutuinua na kuhakikisha watoto wetu Robinson Faro Makoha ametokea wa kwanza Kenya, ni ajabu na ni furaha tele. Mana kaka e gwenge mamoko mapachoka, sikunde makaluo bende ne onyenyore e lela mar dhialo jopuonjre mane oyudo duoko makare. Skund primary ma Golden Elites e kaunti ma Kisumu ne otelo ne sikunde mamoko e rwako duokogo. We are very happy. It was not an easy
year for our candidates. They only had 5 months to prepare, but with the support of the teachers and the non-teaching staff, together with the parents, we have posted, I think, better results than last year. Skund primar ma St. Gloria Nyamonye Junior Academy e kaunti ma Siaya bende ne owuok oko ka gigolo duoko maber mar jopuonjre maloyo 15 mane oyudo duoko mar maksi 400 gi wiye. Mokoro Academy mayudore Kuria East ne owuok oko mar dhialo japuonjre mane oyudo maksi 429 e penjogo, gino magiwacho ni okelo negi mor mokalo. E seche gogo sikund primar ma Okad mayudore e kaunti ma Kajiado bende ne owuok oko ka gigoyo erokamano ne duoko maber mane giyudo e penjogo. Watiyo matek saidi nikech ne en tam ma odiyore, to kuom tamno watiyo matek nwa motivate jopuonj, wa motivate nyithindo, and nyithindo they were very disciplined, and kwa mane momiyo wayudo result mwayudo no. Yudo duoko makare ne jopuonjre ma opogore e penj ma KCPE omedo geno ne jonyuol, jopuonj kod jopuonjre giwegi makoro nyiso lek ma opogore lai mar somo marge. Weekly Foko, Ramogi TV. Kaporo dhi mbele ni jopuonjre duto mag klas 8 mano yudo duoko mag odiechieng' ma kawuono ibiro tiek yiero negi skunde mag sekondar kachopo tarik 16 Januari higa manyien. Mane oyangi kod jatend migawo mar somo e kinde golo duoko. Migawo no yango ni jopuonjre duto dhi donjo e skund sekondar kaka Judith Omondi leronwa. Yiero mar skunde mag sekondar ne jopuonjre ma oyudo duoko gi odiechieng' ma kawuono biro rumo ayanga tarik 16 mar Januari higa manyien. Bang' ma japuonjre ka japuonjre biro bedo ka ong'eyo skul mar sekondar ma obiro riworego. Mane oyang kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e kinde mane ogolo duoko mar penj mag klas 8 odiechieng' ma kawuono. Machogu oko ni yiero gi biro tim chon mondo mi jonyuol thuolo mar keto ikruok makare motelo ne donjo mar jopuonjre go e skunde sekondar. The ministry is determined to place the 2022 KCPE candidates in secondary schools as soon as possible to give parents adequate time to prepare them for the admission to Form 1. The actual Form 1 selection exercise for all categories of schools will be concluded on January 16, 2023. Jopuonjre duto moheo 1.2 mane otimo penj mar klas 8 biro riwore kod skunde sekondar higa manyien. Ma kaluwore gi chik mar piny owacho mar 100% transition ma oriwo koda ka jopuonjre maromo 252 mane oyud ka dhi ataro mar chike mag penj. Jopuonjre gi ne oyudo nono e somo mane ok giluwie chik, kata kamano giduto gibiro riwore kod skunde sekondar bang' ka osemigi duoko mar penj mamoko mane ok ong'ad oko. Overall, there were only 252 candidates in 9 examination centers who were found to have engaged in malpractices. These candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed, the rest the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. This is in the spirit of the 100% transition policy. Machogu bende osiemo jonyuol machano kano jopuonjre dala ma ok oriwore kod secondary school. Okoni jopuonjre duto winjo dhi e skund sekondar ma ok oleo. There should be no case of any parent or guardian keeping their children at home when admission to Form 1 are opened up, as this is against the constitutional requirement. Jatend piny William Ruto bende okoni giseketo ikruok makare mar rwako jopuonjre go e sekondar. Jopuonjre gi biro riwore kod skunde sekondar chak dwe mar 2 bang' ka skunde oseyaw ayanga. Higano manyien bende ma kalenda mar somo dokie wang'e bang' ka coronavirus norucho kalenda mar somo e pachoka. Elimu Ezekiel Machogu. Ma en duoko mar 2 mogik ma piny Kenya golie wi jopuonje mag klas 8 ka higa manyien gibiro golo duoko mogik chutho ka piny Kenya donje lai manyien mar somo mar CBC. Judith Omondi, Ramogi TV, Mtihani House, Nairobi. Koro jopuonjre manyocho timo penj margi mar grade mar 6 mar KPSEA biro yudo duoko magi Januari higa manyien. Duoko go kata kamano ok bilandi e lela. Migawo mar somo yango ni ikruok dhi nyime ne donjo mar jopuonjre go e klas mag sekondar madundo miluongo ni junior secondary. Simpros Okinda nigi lerno.
Dwoko mar penj mar KCPE maiga ni yawo yo ne lai manyien mar somo mar CBC. Kakoro dong mana penj achiel mar KCPE mibiro tim higa manyien, to lai manyien mar somo mar 2663 biro kawo kar lai machon mar 844. Penjo maduong' mosebede chuny thoth oganda en ni to bende piny owacho oikore makare mar keto tim lai mar somo mar CBC. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu olero ni migao mare oseikore makare ne junior secondary machakore ayanga higa manyien mar 2023 kendo lokruok e lai mar somo no biro timore e yo manyangafu. Already the Kenya Institute of Curriculum Development has released the Grade 7 curriculum designs and instructional materials for use at the junior secondary school level. The Kupusea report will however be part of the process of monitoring of runner progress. I have directed the Kenya National Examination Council to upload the report of the assessment on the school portals in January 2023 to enable schools to develop strategies of further running and teaching. Duol mochung'ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission dhi nyime kod ndiko jopuonj 30,000 mamoko kuom gibiro konyo tiego jopuonjre ma jo sekondar ma adundo ka jopuonj okwa mondo ni kwayo mar tije e kepo mar jopuonj masani dhi nyime. Teachers to apply for their jobs and inform the public that we have until Friday, December 23rd for the applications to get to us. Dwoko mar penj mar jograde 6 mong'ere kaka KPSEA ibiro gole dwe mar 1 mar higa mar 2023. Dwoko no kata obedo ni ok biti kode e chwalo jopuonjre kilese manyime, obiro konyo migao mar somo e ng'eyore ma jopuonjre ni godo. Ataro mar kaka pile ibiro chiwe ne jopuonjre kod skunde kende to ok ne oganda te kaka timorega. NEC will report on KPSEA at 3 levels as follows. There will be a report on individual learners for the summative assessment. There will be a school-specific report, and there will be a national report on school-based and summative assessments. The national report will provide feedback to education stakeholders on areas that require intervention. Kata kamano, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj Kupet Akelo Misori to okwedo wach mar yango duoko mar penj e yor piny kowacho ni mano biro chido chuny nyithindo gitimo penj machal kamano. Moloyo to nyithindo ok gibi donjo e grade 7 ka gimor. Ginyiso ni gidonjo e junior secondary school. To gidonjo e junior secondary school ka ok olandne gi result gi e public. Nikech osebedo tradition ni onego beni walando result mag jok motimo penj. Penj ni notime environment e luasi machalre gi KCPE. Polise no bedo dhoot karito penj ni. Ang'o miyo jogi ok nyal miyo nyithindwa result. Jopuonjre duto manotimo penj mar KPSEA biro yudo duoko margi kochopo tarik 16 mar dwe mar 1 higa mar 2023. Giduto gin kod thuolo mar donjo e sekondar ma adundo masani koro biro timore e skunde mag primar to ok sekondar kaka ne opangi e kinde mokalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyikwa Ramogi wadhi e yweyo moro machuok to pod en mana puoch gi pak ne nyithindo te manotimo penj puonjre te 1.2 million ka ujumbe ng'eny ka bro temo riyo moko Nyabondo Girls Boarding School Minsko margi en 360. Sister Mary Angelina Soma men japuonj maduong' wacho no gone jonyuol erokamano kendo chako gone Father Alfred Atemo Ogada erokamano kuom lemo ne nyithindogo nikech nyithindogo te oyudo maksi 300 kadhi mbele. Abiriyo kuom gi to yudo maksi 400. Otieno Feni Gracia Ndito yudo maksi 420. Koth Natasha Dom oyudo maksi 415. Omondi Mary Victorine oyudo 411. Kodindo Sydney Adongo oyudo 410. Kasto giongoche Bridget Beverly bende oyudo 407. Mano Sister Mary Angelina Soma mowacho ni puoch gi pak ni nyithi skul nikech gitimo maber. Tire mang'eny ma pod biro ka nitiere mani Pastor George mar Rodi Jesus Fellowship oro puoch gi pak ne wuode Andy Jeremy Otieno mar St Mary's Boys Kiranda moyudo maksi 383 e penj mar KCPE kod Romney Anyango mar Kiranda Girls moyudo maksi 379. Kwayo negi hawi maber ka gidhi mbele gi sombgi. Aneno ka pod tire mang'eny kama bro temo ri 1 2 3 moko kwanyalo somo gi kapok sa ong'adowa. Ngantire wacho ni Ramogian Faith Olga Odek oyudo 364. Atilili Primary School
Erokamano Ramogi TV amor gi duoko mar Sinta Auma oyudo maksi 350. Ramogi TV anachiwo puoch kod pak kuom Honest Kawa mane somo St. Benedict's Academy Migori bang' kane oyudo maksi 415. Wamor kode ahinya. Ramogi TV mato kawuok Misambi puoch ne Ombati Baraka man gi maksi 406. Ramogi TV anamor gi duoko mar Sinta Auma moyudo maksi 350. Meduru mana oro gi kanya bro temo kanya losomo gi kanyo. Dedan Jamba wacho ni winjo maler. Erokamano ahinya. Ramogi TV Fred Ouko jakanya doto neno wacho ni mboneno maler kanyo en puoch gi pak ne jomotimo penj te. Bang'e wabrogo mbaka gi Tino Lewis men kijana mokuongo St. Peter's Primary School Kakamega oa dana malo Homa Bay ne oyudo maksi 431. Wabrogo kode mbaka ten puoch gi pak ne nyithindo temo timo penj nikech penj duoko mora moduogo podi ok en giko mar ngima. Mane kaka wawacho Ramogi TV ka ntiere moko mapod biro bang' ma wadhi yo moro machuok lakini ntiere weche mapod nyien mabiro bang' ma. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi ala lajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gildenji Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Merry Christmas! Ekinde nyasi mar Christmas, wamedo dhialo hono mar Yesu. Kawakelonu tugo mopogore koro nikech en Christmas wakelo yien nyaka tuke mabiro moro nyithindo. Kwayas mawer mamit kod gik moko mabeyo mane Ramogi TV. Nyathi manyocho gol wenge negi achudhe moko Kisii koro chwale boma ma Nairobi ne resruok makende. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222.
Erokamano kuom keto Ramogi TV kaneno ka pod wabro duogo mane mbaka maono Gotieno Lewis mano en St Peters noyudo maksi 431 primary school man kaka Mega St Peters kanyo wabro go kode mbaka bang' daka moko machuok to pod waneno ji mang'eny ma pod oronwa ote ka Charles Akuro mena Poko primary school owacho ni puoch gi pak ne nyithi school motimo maber. Godwin Otieno noyudo maksi 396, Evans Ochieng noyudo 381, Melvin Akinyi noyudo 372, Blessing Mudeu bende ne nigi 372, Michelle Brilliant bende ne nigi 368, Minsko margi en 309 mana Poko primary school mane Nyakach. Puoch gi pak ne nyithindo temo timo tich maber e wach mar penj. Kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto koni piny owacho koro keto maino e chenro mar pidho yien bilion 15 kaka yor reso alwora ma osekethore kaluwore kod chal mar lokruok mar kor lwasi. Ruto ne otelo ne chenro no e kaunti ma Kajiado e nyasi manobagi kod jatend migawo mar bunge miluongo ni Soipan Tuya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Allow me, Your Excellency. Ka osidho nyasi mar nyuol ne kaunti ma Kajiado, jatend piny William Ruto osidho odiochieng' mar nyuol ne pidho yiende. Chenro ma piny owacho koro menyo godo pidho yiende maromo bilion 15 e kuom higa 10 mabiro. To achieve a cleaner and safer environment is going to be actualized through the intentional placement of environmental conservation and landscape restoration at the center of our socio-economic transformation agenda. Jatend piny mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migawo mar alwora kod bunge Soipan Tuya, kanyakla kod gavana ma Kajiado Joseph Lenku, e county commissioners kod commander ma counties, konywando nyaka jopiny nyaka pidh yiende 30,000 ng'ato ka ng'ato kuom higa. Hali mzee wa nyumba 10 yako anapanda miti 5, yule village elder miti 10, assistant chief 20, chief 30, assistant commissioner 40, deputy county commissioner 50, alafu county commissioner 60, wajumbe members of parliament 100, mawaziri na makatibu 200, naibu wa rais 500, rais mwenyewe 1000 and above. Ruto koni lokruok mar kor lwasi mikelo kod horo mi oganda kwano lal mathoth mitudo kod jamni masani heo milion 2.5. We are all affected by the effects of drought, flooding, unpredictable rainfall patterns, outbreak of diseases, and infestation of pests, including right here in Kajiado. Governor has said you have lost close to 500,000 livestock, and about 2.5 million livestock around Kenya. Mimi ndio naongoza maneno ya kupanda miti, and we are doing very, very well. We not just do it for you, for our country, we are doing for ourselves. We are badly affected by climate change, so it is something that we must do lest we all perish. Serikal okoni ng'wech en long'o chumi kokale pith mar yien mabiro kelo koth ne jopur. The arid and semi-arid parts of this country, they suffer perennial drought and famine. We trust that this growing intervention will help mitigate the effects of the drought and famine, as we will have restored the ecosystem in these parts of the country. Motelo ne pith mag yiende, Ruto bende oyawo kar tiegruok mar obila Mangong madhi chiwo tiegruok mong'ith mag telo ne obila to kod puonj mamoko. This Leadership Institute is a very important institution as we look into a professional police service. Bende ogolo chik ne migawo mochung' ne gedo mag udi mondo nywando obila chenro magero udi ma nengogi ogonyore kaka bero lwasi mag dak ne sekta mar obila. They live in very bad settlements. Some of them cannot get accommodation in the right places, and therefore I have also instructed the Ministry of Housing to include provision for housing for all our security men and women as we do our affordable housing plan. E kinde ma piny owacho chako chenro mar keyo kothe mag yien, jatend piny William Ruto chiwo agete ne oganda jo Kenya mondo okaw thuolono mar rito alwora kendo pidho yien 30,000 kuom ng'ato ka ng'ato kuom higa ka higa. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ulolo Isa, Kajiado County.
Nwachiko nwadhi go mbaka gotieno Lewis manosomo St. Peter's Primary School Kakamega noyudo maksi 431. Koro en dala ma Kisumo wada wuoyo kode sani. Lewis Oimore wane dhi nade? Adhi maber. Erokamano. Ne in kanye seche mani winjo duoko mar penj? Nanda dala. Ti winjo nang'o baba? Nawinjo kamor ahinya. Nagoni Nyasaye erokamano. To school mane midwa dhiye mar secondary? Alliance High School. Ng'eny ji penjo ni to nisomo nade momiyo koro iyudo 331? Nichiwo sa adi, tinindo sa adi, to nitimo tuition gi ng'a gere? Ere kaka niyudo maksi 431? Mokwongo ahinya japuonjewa ne puonjowa maber ahinya. Alafu be nwademo ahinya. To ninindo sa adi tisomo sa adi? Wanindoga kar saa 4 e skul. To wachiewo kar saa 11. Ka isoma. Koro ng'isnwa ni e juma achiel kaka koro wuok tich men Monday nyaka tich abich, ang'o mane somo? Koro ka Monday tisomo ang'o, Tuesday isomo ang'o, Wednesday isomo ang'o, to be nitiere sache mane iwuok ni koro iol idhi yweyo kata idhi tugo gi jowetegi? No natimatima subjects kaka wajasomo gi kate. Ne onge odiochieng' makawo ni mar subject achiel moro. To ni yweyo marom nade? Ne wayweyo. Saturday gi Sunday bende nisomo koso mano to koro ok isom? An wasomo ga soma, lakini nwayudo ga saa moyego matin. Saa games gini ka noyweyo matin. Idwa tiyo tich mane kibedo ng'ama duong'? Kabet ng'ama duong' tagombo bedo engineer. Nikech ang'o? Mano poka decide, lakini adwa timo course moro engineering. Ang'o ma dang' inyis jopuonjgi manopuonji e skul sani ma koro neni? Ang'o ma dang' inyisgi? Adakonogi akona ni gimoro amora gi max ma giyudogo kik giywagi kata kanok giyudo max maber. Mago jopuonjre wetegi nikech nitiere moko mayuak mawacho ni max go ok ber ahinya. Mane Nyasaye manomiyogi, koro gigoyone Nyasaye erokamano eman giyudono. To jopuonj magi, joma nopuonji, ang'o ma ding'isgi sani? Ang'o? Jopuonju manopuonji e skul, ang'o ma ding'isgi sani? Agonegi erokamano maduong' ahinya. Sama nwawinjo kwa olga, negisikasika ka gipuonjowa, to negikonwa ni kik waol sani, pod penj bobiro mbelewa. Koro agonegi erokamano maduong' ahinya. To somo mane yudo ka yot ni mogik? Ne en kwano, koso Ingereza, koso Kiswahili? An ka nawinjo ni en ga kwano ema ni yot naga maber ahinya. To mama udang' inyis nang'o jonyuolgi? Ang'o ma dang' inyisgi sani ka koro watieko? Agonegi erokamano ahinya. Ne gichulo na fisa maber, koro seche te nanana e skul nokosiko kiriemba ni wach fi, koro agonegi erokamano ahinya. Alafu jaduong' na be adagone erokamano, iluonge ni Crispin Abongo, agone erokamano ahinya. Adwa miyi thuolo mar dakika achiel mar oro mos ne joma nutimo godo penj, kata ujumbe moro ma in go midwa ng'isogi joma nutimo go penj. Jok mana timo go penj ta akono ni utimo maber ahinya, congratulations. Kata ka ingo lakini mane kaka nopang mae. Okay. Erokamano Otieno. Itiyo maber kabisa Otieno Lewis ma St. Peter's Primary School Kakamega oa dala ma Oimore ene mano yudo maksi 431. Wacho noduoko erokamano ne jonyuolge, jopuonj, joma nojopuonjre bende mano ok oyudo max mang'eny. Onyisogi ni kik igi wang' nikech Nyasaye manochano to mabo ke giko mar ngima. Wambe wapuoyo ji te manotimo penj gi duoko mane giyudo. Onyango Al Ivan noyudo 406 Lakewood School mano Komarok, mano wuod Fredi Janam. Nduma luongi Onyango Al Ivan 406.
ogonu salute utiyo maber jo kama. Kwa weche mag piny ni moloyo familia gana par mowuok e kaunti ma Marsabit nyalo biro dong kod kech maleyo tok riwruoge machiwo kony chungo chenro mar chwalo chiemo ne jodak makono. Kaka Wycliffe Ooko leronwa, jodago koro golo ywak ne piny owacho mondo gi jochiw kony go mondo resgi ahinya to kinde makoro nyasi mag sikuku nitiere. Kata ubedo ni jo Kenya ikore ne ingo nyasi mag sikuku makoro okayo, jodak e gwenge ma opogore e kaunti ma Marsabit to ywago kech maliyo ma giwacho ni ochomo gi ng'ong'o e kinde nyasigo. Giango ni ma biro kaluwore gi luoro ni kony mag chiemo ma gisebedo ka giyudo kuom riwruoge kony inyalo bi chungi e kinde manok mabiro nyime. E gino ma iwacho ni riwruoge machiwo konygo ywago nok mar omenda mar tayo chenrogi. Jaduong' Elehe Gabana ma otelo ne gweng' ma Kargi wacho ni genogi kaka jodak ojok duono ka jochiw kony osechako dar e gwengego kendo chungo kony margi ma gisebedo ka gichiwo ne jodak makono. Tumesikia hii chakula ni mesi mbili. Kweli hii ni mesi ya misho. Tunajua. Tafadhali hii mesi kumalizika tutakuwa na magani. Ywak makamano bende ochwal gi ruoth mar Bubisa Location Joseph Jirma mawacho ni familia mathoth biro dong' e kech ka bende okwayo piny owacho kod jochiw kony mamoko mondo otwe mana chunygi mar medo chiwo kony ne jodak mangaji kod oro pod onuro. Since we do not know when this drought will end, we will wish the well-wishers to continue assisting us. The population ya area ni around 7,223 households, na in fact naweza sema karibu wote wanahitaji msaada hii ya chakula kwa sababu mvua imeweza kukosa katika area hii kwa muda mrefu. Kwa hivyo generally area hii yote inahitaji chakula ya msaada. Riwruog jochiw kony mar Church World Service wacho ni kata obedo ni weche sir mag omenda osebedo matek ne jochiw kony, giwacho ni gisetemo kendo chwalo kony mar chiemo ne familia maloyo gana 10 e gwenge ma yudore Marsabit, ka bende omedo kwayo jochiw kony mamoko mondo oriwre kodgi kanyakla mar konyo jodak makono. I want to appeal for other agencies that the drought is still very far away from being over. The situation has gotten worse than when we started providing this assistance. Most families have actually lost all their livelihoods because these people are pastoralists and they have lost all the animals. If you walk around, you'll just see the carcass of the leftover of the animals, and basically they now have to depend on food assistance. County ma Marsabit en achiel kuom counties ma oro kod kech medo nyoro jodak. Katend county no bende ne ochungo chenro mamoko mag dongruok kaka yorno mar neno ni gikedo kod oro ma osebedo midhiero ne jodak makono. Wycliffe Ooko, Ramogi TV. Kwa kanyo ni bad migao mar nyithinde boma ma Kisii odaro Junior Sagini kowuok e kar thieth mar wang' ma Kisii kama osebedo koyude thieth kuom dala bich tok masira mar golo wang'e oko gi ji mapok oyangi. Sagini ma jahigni 5 kaachiel gi nyamingi ma jahigni 7 ibiro ter kama gidhi bede bwo arita. Kata kamano min Sagini men Maureen Nyaboke no mi thuolo mar dhi kanyakla gi nyithinde tok chiwo neno ne apisas mag okwach kich achije 2 Pacifica Nyakerario gi wuode manyinge Alex Ochogo ni lwet obila e tesend obila mar Yoma e kaunti ma Kisii e kinde ma nonro to pod dhi mbele. Jatend migao mar jotich sirikal Aisha Jumwa koro yudo fuong'ruok bang' doho wito ok ayanga bura mayande omake mar nek. Okang' makamano doho kao bang' ogai mar jomin buche Nurdin Haji chwalo kwayo kodwaro ni doho owere gi burano ma omako Jumwa. Jang'ad bura Anno Ng'injo ma ogolo chik mar weyo thuolo Jumwa nogolo chik mondo duokne oboke mare mar wuoth miluongo ni passport gi dho ngere mayande omaki gi doho kaka rambon. Kata kamano, manen jarit mare Geoffrey Okuto to pod dhi nyime gi rakore gi bura mar nek.
Ji adek manyocha ochwalo bura mar dwaro golo oko e apisi commissioners ang'wen mag duol mochung' ne yiero pacho kaende men IBC ochopo e nyim komiti moting'o jakanyo 9 mabende nono commissioners go. Okil Geoffrey Langat, Zachary Matayo, men jakanyo e duond bura mar Republican kachiel kowuor Steve, wacho ni commissioners ne odhi ataro mar chik. To kata kamano, Commissioner Irene Masit manochung'ne gi Donald Kipkorir okwedo weche makamago. Commissioners go adek, Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kachiel gi Francis Wanderi, nyaka sani osegwe tao e apisi. In the findings of the Supreme Court on the two issues, are you aware that they did not find Irene Masit, the commissioner, culpable in any way? Chair, findings. In answering that question, it depends on the prayers, but at the end of the day, there was no adverse finding on all the commissioners, and specifically Irene Masit. Are you asking whether there is any specific I want him to confirm, Chairman, yes, that there is no one single paragraph that he has specifically mentioned that Irene as individual separately. That's not true. I mean, if he's making reference to the Serena presser and your client is present at that presser, why would you want to remove her from that presser? And that's what he's been emphasizing. Valerian Matomboya obago nyasi mokwongo mar chuoyo gudu ne jopuonjre motieko sombgi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaudi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, report a check ni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Poka luongoji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Pungua. Nini endelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? We've got you covered.
mar mor ni kodwa ka. En kinde mar chiwo gi hera ka wadhialo hono gi nyuol mar ruodhwa mosiko. Tudri kodwa e wende mag sikuku. Ka iwer kod jower mihero, uwero wende mabeyo mag sikuku. Tudri kodwa ka wawer kendo wapako e kinde mar nyasi mar Christmas ni. Wanna wish you a Merry Christmas. RAMOGI TV. Erokamano nyikwara Ramogi kuom kete RAMOGI TV kaendi puoch gi pak pod biro ne nyithi skul oko ni kawuono mae gima watimonegi koro nyaka watim mana mano. RAMOGI TV and James Oyungu Achola aoro puoch gi pak ne nyathina miluongo ni Tiberius Leon mar Wahambla Primary manoyudo maksi 385. Ramogi awinjo maber apuoyo Ndiru School ka gin gi minsko mar 310. Ramogi an Mili puoch gi pak ni Habi Adanjo man kod max 385 kowuok Nyaguda Primary School e Bondo mano Siaya County. RAMOGI TV achiwo puoch gi pak ne nyithindwa Martha Brandy, Derek Stanley kod Emmanuel Jr. motiyo matek moyudo maxi 358 kod 352. An Wanjiku kawuok Kindu Bay. Erokamano ahinya. RAMOGI aoro puoch gi pak ne Amos Oluoch Maranganga Primary manoyudo 374. RAMOGI an Patrick puoch gi pak ne wuoda Alphonse Omulo kuom yudo maxi 384. Erokamano meduru mana oro ikanyo. Ago erokamano RAMOGI TV kuom miyo weche manyien. RAMOGI TV agone Nyasaye erokamano kuom miyo wuoda Omondi Emmanuel Ouma maxi 373 Bondo Township Primary. Erokamano ahinya. Koro oganda ma Homa Bay kawuono norako nyasi mar chuo kondo ne jopuonjre mag mbalariany ma Tom Mboya motieko sombgi. Nyasi ma kawuono no e mokwongo ma Tom Mboya obago nyaka ne chake. Nyasi no mano yuayo jotelo koriw gi governor ma Homa Bay men Gladys Wanga ne omedo jiwo ber mar somo kod dongruok ka jopuonjre bende no jiw mondo mi omed keto maino e dongruok mar ngimagi kokalo e somo. Jotelo ema no loso bende no nyiso mor margi e wi okang' mar mbalariany mar Tom Mboya. As we bring our comrades on that side. May glory and honor be unto you. And we think that after this graduation, be rest assured that even the performance of the children in schools will increase because they are now longing to look like those people who are wearing some clothes that they had never seen. Because you know, if you don't have a university here, even if your brother is graduating, all these things are done somewhere else. So it becomes an imagination. But this, they are now feeling first hand. And as a county government, we are here to show solidarity. We are here to say that we will walk this journey together into growth of Tom Mboya University. We are really, it's a very, very great moment for Homa Bay, and I thank the university leadership for the effort that they have put to see this university to where it is today. When you think, as someone said in there, of all the professionals that have come from here, and when you think of the great name whose name we bear, this should have been here many years ago, but this is the time, God's appointed time. I'm overjoyed. And is a testament that Homa Bay County has come of age, and particularly this university uniqueness that we want to exploit is on the issues of blue economy. And you realize that the Lake Victoria is not well exploited, and this is the chance that this university is going to show the way. Wadhibelena pisaz magarita kotiyo kanyakla gi jopiny e gweng' ma Makongeni e kar dak ma Msambweni manie kaunti ma Kwale
omako litas 800 mar kong'o ma ok opuodhi. Wachore ni gweng'no en achiel kuom kuonde ma ilose kong'ono ma ok opuodhi kapok ochwale kuonde mamoko ne johala. Jalup Commissioner ma Msambweni Lotiatia Kipkech owacho ni apedha pod dhi nyime mar kong'o ka achiel gi yedhe mamero ji ahinya to e kinde ma nyasi mag sikuku timoreni. Kwa unatengeneza, unauza ama mtumiaji ama kutumia pombe haramu ama dawa ya kulevya, hakuna nafasi, kwa sababu sasa ni kitu tumekubaliana sisi wote. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya ni kusema mambo ya hii endelea. Kwa hivyo ni kueleza ujumbe ni kwamba sasa kazi ndio imeanza na itaendelea na mpaka tuhakikishe mambo ya pombe haramu imeisha kwetu hapa. Afadhali kama ni zile pombe sisi tunajua za baa vimekatiwa vibali, lakini hizi pombe zingine za huku vichochoroni ndio sisi hatuzitaki. Manake bwana akitoka asubuhi utangojea mpaka saa 8 wewe, na ukisema unamfuata huko Mangweni unaambiwa wewe bwanako kamngoje huko nyumbani. Akikuwa nyumbani ndio wako, hakitoka sio wako. Achiedh nade pod omako Kenya e wi okang' mar jotugo tiyo gi yedhe mamedo teko e del. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Haya, wadonjo ne weche mag tuke. Ni tiyo gi yedhe majingo del kata mamedo jong'wech teko oidho malo ya pacho kaendi ka riwruok matayo tuke mag ng'wech e piny mangima mano World Athletics koro keto Kenya e listi mar pinje minyalo mi kum. James Opondo miwa report kalore gokenge makoro sirkal kaachiel gi riwruok mar Athletics Kenya biro kawo e kedo gi yedhegi. Kenya en piny mong'ere kod tuke mag ng'wech ka jotugo mopogore opogore oseloyo mich e ng'weye madongo. Kata kamano nying Kenya koro kethore nikech weche mag yedhe majingo del. Jong'wech makwan gi ohewo 30 osemi kum bang' tiyo gi yedhe gi ka nyaka sani 40% e piny mangima kuom lipode duto ma osechwal mag tiyo gi yedhe gi majingo del wuok pacho kae. Ndalo 3 mokalo jong'wech maromo 5 oseyudo duoko mar bura mane ochwalnegi bang' tiyo gi yedhe majingo del. Jang'wech mang'ula maringo ng'weye mag puth njiri mar mita 100 Mark Otieno nomi kuma mar higni 2 ka Alice Jepkemboi Kimutai mane oloyo ng'we kinda mar Poto Marathon dwe mar 11 kaachiel gi jaloch midila mar silver e ng'weye mag Kigali International Peace Marathon Johnston Kibet bende noyudo kuma mar higni 3 e kindgi duto. Stopping is a shortcut to Vatican. But training and having the right systems is a long road to Vatican. Which one is the best? It's the long road. So I want to urge all the athletes, trust the process, have the right systems. Kedo gi yedhe mogo kum en gino ma sirikal maduong' osingo mar timo. Kanyaka sani sirikal osingo golo omenda maromo milion 600 higa ka higa kuom higni 5 mabiro. Kanuwuoyo gi jofwambo e kinde mokalo, jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba nosingo mar wuotho gi riwruok mar Athletics Kenya e kedo kod weche mag doping. Government has already committed $5 million. That is over 600 million Kenya shillings a year for 5 years. That is over 3 billion shillings in the next 5 years to facilitate this all-out war against doping. Jang'wech mathine ng'enye kendo mani kod rekod e ng'we kinda Eliud Kipchoge bende okwayo sirikal kaachiel gi tend riwruok mar ng'wech mondo oket ranyisi ni gikedo kod weche mag yedhe kolero ni gino bende monego beni timo en ndiko jogo matiego jotugo kaachiel gi gero kuonde ma jotugo nyalo timo orako kitimonegi pim makinde ka kinde. If we are serious in actually kicking doping in our country, if we are serious, because I know we are not serious, is to register all the coaches
After the registration, have the right comes. All these people who are in it then are having what we call private accommodation. And that's what leads to topping. Jatend migawo mar riwruoge mag Saga Samuel Chelugui okwayo jong'wech mani kod lony mondo okony jong'wech mapod gero mich margi ka ginyisogi yore malong'o mag tayo mich magin godo ka giringo maonge tiyo kod yedhe manyalo ketho ngimagi. I am appealing to our champions to mentor the young sportsmen, to support them, to train them, to hold their hand, ndio tuweze kuwa na wakimbiaji ambao wanaweza kimbia any part of the world na wasiwe na shuku yeyote kwamba wametumia dawa. Kenya biro rito romo ma oluongi gi riwruok mar ng'wech piny mangima e ng'eyo lach mar kum ibiro miyogi ka odiechieng' manyoro. Jaloch ng'we kinda mar Boston Marathon Diana Kipyokei kaachiel gi Purity Rinioripo ma en jaloch ng'we mag Paris Marathon noyudo kum mar higni 6 kaluwore. James Opondo, Ramogi TV. Team mar El Control obedo joloch tuke mag adhula mitugo e dho nam motisi ni beach soccer bang' loyo team mar Bandari Youth e dho wath nam ma Jomo Kenyatta mong'ere kaka Pirates e kaunti ma Mombasa. Tugono morumo modhi 0-0 e dakika mar 90. Kata kamano team mar El Control noyudo loch kokalo e opich achoma bang' loyo gonde 5 kuom 4. Team manoloyo e finals no dhi dala gi omenda maromo shillings 100,000 ka team mar Bandari Youth nomi shillings 50,000. Eloka ni team mar Morocco nomolo e boma mar Rabat e piny mar Morocco norwakgi gi kod mor gi ilo bang' tieko thuolo mar 4 e tuke mag adhula mag piny mangima. Team no mong'ere kaka Atlas Lions